ni dhi mbele igni auchiel odhuro nyiso ni en gima isebede yo mongirore ahinya. Nyiswa ni to sani midhiero manowuok kaneno kiketo kacha andika e mbui mar Facebook kacha iketo andika mabor ahinya mar nyiso jopur mag rech gigo mabende koro nyaka bed ni ging'iyo mar pogore gi lal maginyalo yudo kindego mabende rech nyalo bedo gi thagruok mane mosenene nam Lolwe nyate fish cages mabende osekelo tho mar rech gi. Ang'o mane otimore Budalangi Shalton? Mokwongo Lydia, weago ne jo pith mag rech ma Budalangi constituency Busia County, mos makende jo pith mawuok e beach kata BMU miluongo ni Mulhoba BMU e Budalangi atimo mos makende kuom lal makamano mane giyudo. Lal makamano nyiso ni wawito chiemo kendo koro dhano modhuro kata dhano oganda modhao dhi nindo kech. Lal makamano nyiso ni wawito tije kendo koro nitie joma dhi dala. Lal makamano nyiso ni nitiere nyathi ma ok dhi somo kata ok dhi chulne school fee nikech koro wuon mare onge pesa kech rech otho. Lal makamano kachako kwano gik mokelo to kang' no atieki ma wadhi mbele gi twak. Omiyo atimo mos ne jopith mag rech mantiere Budalangi kuom wito mwandu malich machalo kamano. Lydia, no wach kacha ni rech magin tan prabich olal. Tan prabich mano en 500 million. Tenie nus billion. Nus billion en budget mar chiegni wards te manie Kisumu County per year. 500 million. Mano budget machiegni ward chiegni adek kata kata ngwen e Kisumu County. Omiyo en lal maduong'.